Oyawore nyakwara Mogajwang' en okinyi maber kendo ma Ruoth oyawonwa piny kendo chano ni warom e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2021. Geno mara en Ruoth oyawoni piny e yo makare kamoro amora ma intie. Arwakin machiegni mondo alidhnie moko kuom thuond weche oboke adek mago mapile mag The Standard, Daily Nation kod The Star. Marwaki e chenro ni en an Chris Owino. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Gideon's grand entry into race. Gideon grand entry into race. Kanu makes emphatic statement on Kenya's next leadership when over 3,000 delegates nominate Moi to run for president in 2022 elections. Accepting the endorsement, the senator lays out his vision to make a country a great for all. Odiochieng' manyoro, Seneta ma Baringo Migosi Gideon Kipsiele Moi ne ogoyo okang' mar rieyo weche mag siasa e kinde mane ogwele kaka jachung' ma dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar duond od bura mar KANU kod delegates mag KANU maromo 3,000 manyoro oyuoro e nyasi makamano e kar romo ma duong' ma Bomas of Kenya. Odiochieng' manyoro, Seneta ma Baringo Migosi Gideon Kipsiele Moi ne ogoyo okang' mar rieyo weche mag siasa e kinde mag delegates mag duond od bura mar KANU maromo 3,000 ne oromo e kar romo maduong' ma Bomas of Kenya kendo puodhe kaka jachung' mar laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar KANU e yiero maduong' mabiro. Kane oloso e nyasi makamano, Gideon Moi ne osingo gigo ma odhi miyo oganda ma pacho kae e bwo telo mare poni oyiere ka ker mar abich ma pacho kae. Ne osingo mar kedo aching' kod weche mag mibadhi, bero weche mag thieth kaachiel kod chiero uchumi ma pacho kae e kind mamoko. E nyasi mane otimore e kar romo maduong' ma Bomas of Kenya, nyasi mane opong' kod sunga, nyadhi kod mor kaachiel kod ilo, duond od bura mar KANU bende ne onyiso slogan manyien mar duond od bura mar KANU ka ing'eyo, symbol mar KANU en gweno ma gweno. Kata kamano, gweno manyien ma en symbol mar KANU ne olos kod nyadhi kaachiel kod slogan margi mar iluongo ni form ni different kaachiel kod nying manyien miluongo ni KANU Fresh. E nyasi mane obagi Bomas of Kenya nyakwar Ramogi ne en nyasi man kod sunga, nyadhi, mor kod ilo. Kata king'iyo ka Gideon Moi golo speech mare, speech mare ne ondik kendo oket kod gik ma inyalo somo e gik ma itiyo kod lony manyasani kata auto cue ma itiyo kodo kod jofwamb weche e seche ma gilando weche manyien. Ne en nyasi mane opong' kod sunga kod nyadhi, nyasi ma bende ne oyuore kod ogai mar ODM Migosi Raila Odinga, jatend duond od bura mar ANC Migosi Musalia Mudavadi, jatend duond od bura mar Wiper Migosi Kalonzo Musyoka kaachiel kod jaod bura Chris Wamalwa manyoro ochopo e lo jatend duond od bura mar Ford Kenya Moses Masika Wetangula. Jood bura mag duond od bura mar Jubilee kotelne kod Amos Kimunya kaachiel kod Kanini Kege kind mamoko bende ne oyuoro e nyasi makamano mar sidho Gideon Moi kaka jachung' madhi laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar KANU e yiero maduong' mabiro. Kendo pod oganda rito neno ni to ma dhi bedo kod impact mane, dhi bedo kod chal manade e weche mag siasa to moloyo e riwruok mar One Kenya Alliance. Kendo picha mane nyim oboke mar The Standard en picha mar Senator Gideon Moi mane osidh ayanga odiochieng' manyoro kod duond od bura mar KANU kaka jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ogai mar ODM Migosi Raila Odinga nyoro onyiso Moi mondo ochung' motegno kendo kik winj weche mosebedo ka iwacho ni en owuok e anyuola mong'ere kata dynasty, ka owacho ni kata Moi bende ne owuok e anyuola mochando to notiyo matek bobedo ker ma pacho kae, ka okwedo jogo mosebedo ka wacho ka goyo siasa mag dynasties e pacho kae. Nito oboke mar adek pod loso mana ewi thuon gweno mar KANU mane okok odiochieng' manyoro, Kendo nyiso ayanga ni duond od bura mar KANU dhi bedo kod jachung' margi malaro kom ker e yiero maduong' mabiro, ma en seneta ma Baringo migosi Gideon Kipsiele Arap Moi. Mano ito oboke mar 3. Ito oboke mar 4, seneta ma Baringo kendo jakom duond od bura mar KANU migosi Gideon Moi e kinde mane osidh ayanga ka jachung' madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar duond od bura mar KANU, ne osingo mar kedo kod weche mag mibadhi motimo cathedral e pacho kae, bero weche mag thieth kaachiel kod chiero uchumi ma pacho kae. Magi achiel kuom agendas madito mag duond od bura mar KANU mane oland kod jachung' mar KANU e laro kom ker e yiero maduong' mabiro Gideon Moi, tok yudo puoth makende kowuok kuom delegates 3,000 mag duond od bura mar KANU e kar romo ma Bomas of Kenya odiochieng' manyoro. Moko kuom jood bura manyiewo kata jotelo mag siasa mane ochopo e nyasi mar sidho Gideon Moi kaka jachung' mar laro kom ker kod otiko mar KANU oting'o gai mar ODM migosi Raila Odinga, okebe mar ANC Musalia Mudavadi, jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Chris Wamalwa mane ochopo e lo Senator Moses Wetangula, Adan Keynan mano jakom jood bura mag Jubilee, Cyrus Jirongo jaod bura machon kaachiel kod Kanini Kega ma bende ne ochopo e lo duond od bura mar KANU. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7 loso mana e nyasi mar sidho Gideon Moi kaka jachung' mar laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar KANU mane obagi odiochieng' manyoro e kar romo maduong' ma Bomas of Kenya, nyasi mane opong' kod sunga, nyadhi, mor kod ilo ka e kinde ma thuon gweno nyoro kok kendo thuon gweno osingo mar dhi rakore kod jotelo mamoko e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 8, Gideon Moi oramo ni ok obi dok chien e dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ne owacho magi odiochieng' manyoro e nyasi mar sidhe kaka jachung' mar dhi laro kom ker kod otiko mar KANU odiochieng' manyoro, kama ne osingo mar chung' bedo motegno kendo owacho ni ok obi dok chien e dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 9, jotelo mag One Kenya Alliance koting'o Musalia Mudavadi kod Kalonzo Musyoka ne osingo mar tiyo kanyakla kod Gideon Moi e weche mag siasa. Ito oboke mar 10, e kinde mag Gideon Moi nyoro kok kata e kinde mag gweno mar KANU nyoro kok e kar romo mar Bomas of Kenya, ogai mar ODM migosi Raila Odinga bende ne odhi nyime kod twenyo Mount Kenya ka odiochieng' manyoro ne oromo kod jood bura mawuok e gwenge mag Mount Kenya region mane oluonge e breakfast kata chiemo mokinyi e kar romo kata e magawa ma Serena, kama ne gitwak e weche mag siasa, kama jotelogo ne osingo mar dhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e yiero maduong' mabiro, kaachiel kod goyo ne ombulu kaachiel kod goyo ne debe e gwenge mag Mount Kenya region. E kinde mag Gideon Moi nyoro kok kata gweno mare kok Bomas of Kenya, ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga ne odhi nyime kod twenyo kaachiel kod idho Mount Kenya, kama odiochieng' manyoro ne oromo kod jood bura mawuok Mount Kenya region mane osingo mar dhi konye goyo campaigns maratipo e gwenge mag Mount Kenya region e dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 12, piny owacho ne ondhiyo jo oganda ma jo Pakistan maromo 2,000 mosebedo kodak e pacho kae ataro kod chike. Piny owacho ne omako jopiny Pakistan maromo 2,000 mosebedo kodak e pacho kae ataro kod chike. Pach jondiko, pach josomo, nyaka goro mar cartoon bende nie oboke ni mar The Standard, weche mowuok e counties, weche mag dusa, atok oboke mar The Standard gin weche tuke kama loso ewi sulwe mar The Great Manchester United Cristiano Ronaldo CR7 ma owacho ni dhi nyime kod ketho records odiochieng' ka odiochieng', to moloyo e kinde mane okonyo The Great Manchester United rodho Villarreal gonde 2-1 e tuke mag UEFA Champions League e paw tuke ma Old Trafford. Kuom weche mag tuke e yor adimba, Janeno Malolwe TV watudre koromo saa 11 ma midhiambo kama dhi miye weche tuke mowuok e pacho kae kaachiel kod pinje ma oko e yor adimba. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni former IEBC bosses at the center of 2022 poll. Former IEBC bosses at center of 2022 poll. There were senior officials in the team Wafula Chebukati led, which took charge of 2017 elections. They left commission in different circumstances, but are now back and in charge of key offices that have a handle in the next year's vote. Jotelo machon mag duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC iwacho ni sani koro dhi bedo kod teko kaachiel kod duol maduong' e yiero maduong' mabiro kaluwore kod apisi ma gimako e kinde jotelo machon mag duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC iwacho ni sani koro dhi bedo kod duol e yiero maduong' mabiro kaluwore kod lemo ma gimako e migepe mopogore opogore, migepe man kod chung' motegno e weche mag yiero, migepe ma jogi otelo kata jotelo kata jotelo machon mag IEBC otelo negi gin migepe ma otudore kod weche mag yiero kendo dhi bedo kod duol maduong' e yiero maduong' mabiro. Achiel kuomgi oting'o CEO machon mar IEBC Ezra Chiloba ma sani koro e jata tije maduong' e duol mar Communications Authority of Kenya. Kaka ing'eyo, yiero ma pacho kae bang' time to ombulu imiyo jopiny kitiyo kod lony manyasani mano technology, kendo ka kae ma Ezra Chiloba dhi betie kod duol nikech odhi weche mano Communications Authority of Kenya. Jatelo machielo mar IEBC machon en Mikai Ann Nderitu ma sani koro dhi bedo kod telo mar tiego jogo madhi tiyo kod IEBC. Ann Nderitu dhi bedo kod lemo mar tiego apisas kaachiel kod jotich mag IEBC motelo ne yiero maduong' mabiro. Immaculate Kasait en madhi telo ne Data Commission. Data Commission bende ng'ene en duol ma dhi bedo kod lemo maduong' e weche mag yiero kaachiel kod James Muhati ma sani koro dhi telo ne Huduma Kenya. Magi jotelo machon mag duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC ma iwacho ni e lemo maggi manyien ma gimako sani ni kod duol maduong' e weche mag yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. It oboke mar ang'wen, Gideon Moi ne osid ayanga ka jachung' madhi laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar KANU odiochieng' manyoro, kendo e kinde mane ogolo twak mare ne ok oloso e wi wach moro amora motudore kod One Kenya Alliance, gino ma miyo ji bwok mathoth kose Gideon Moi osewuok e riwruok mar One Kenya Alliance nikech e kinde mane ogolo twak mare bang' gwelo mare kod delegates mag KANU ne ok oloso e wi riwruok mar One Kenya Alliance. Ito oboke mar abich, jalup ker migosi William Ruto ojiwo jotelo mawuok e gwenge mag Ukambani mondo osire lwedo e dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar auchiel, ogai mar ODM migosi Raila Odinga ne odhi nyime kod twenyo Mount Kenya e kinde mane oromo kod jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Mount Kenya region mabiro ndalo machuok kende bang' kane otimo limbe e kar dak ma Kibra kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kama ne giyawo od thieth moro ma level 3 hospital, kendo ker ne okwayo jopiny mondo ogo ombulu mariek mar yiero Raila ka ker e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar abiriyo loso wi jotelo madito machon mag IEBC ma sani koro omako lemo madito madhi bedo kod duol maduong' motudore kod weche yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 15, 16 pajo ndiko kaachiel kod pajo somo goro mar cartoon kaachiel kod weche mowuok e counties. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Katieko we alidhnie thuond weche manie oboke mar The Star, kama thor mar owacho e nyim oboke mar The Star en ni Ruto allies laugh off Uhuru's nod for Raila. Ruto allies laugh off Uhuru's nod for Raila. Reports indicates DP has been relishing a contest where Mr. Odinga is backed by the state. Jalup Ker William Ruto kaachiel kod joherane iwacho ni ne orwako kod mor okang' mane oneno ka jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga. Jalup Ker William Ruto kod jotelo motenore kode iwacho ni ne orwako kod ilo kod mor okang' ma jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta sani koro nyiso ni osiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga, ka oboke mar The Star lero ni Ruto kod kweth mare osebedo ka gombo ni gidhi mondo gidhi piem kod migosi Raila Odinga e yiero maduong' mabiro kopo ni Raila isiro kod deep state kata kod piny owacho, kendo girwako okang' ma kamano ka giparo ni mano dhi miyogi thuolo makare mar goyo Raila e weche mag siasa. Picha mane nyim oboke mar The Standard, The Star en picha mar ogai mar ODM Raila Odinga, seneta mag Baringo Gideon Moi, jatend od bura mar ANC Musalia Mudavadi kod Kalonzo Musyoka e kinde nyasi mar sidho Gideon Moi kaka jachung' mar laro kom ker otiko mar KANU odiochieng' manyoro. It oboke mar 4 nyaka it oboke mar 5 pod loso mana e wi nyasi mar sidho Gideon Moi kaka jachung' mar dhi laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar ODM, duond od bura mar KANU mane obagi odiochieng' manyoro e kar romo ma Bomas of Kenya, kama delegates maromo 3,000 mag KANU ne osidho Gideon Moi kaka jachung' margi mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 6, jotelo mag siasa motenore kod jalup ker William Ruto iwacho ni mor mokalo kod okang' ma piny owacho to moloyo kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta okawo mar siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga, ka gilero ni mano ema gisebedo ka gigombo ni mondo gidhi piem kod Raila e yiero maduong' mabiro ka isire lwedo kod deep state kata piny owacho. Nyakwar Ramogi, mano bende makelo e giko nonro mar oboke e jumani. Ka Ruoth oriti kendo orito wadwa rom kendo e juma makiny. Ibed kod weekend makare. Nyinga Chris Owino. Mary loves